weche tuke. Ipani ng'ama dhi donjo mar tayo weche mag tuke. Ang'o monego bed ni timo nikech transition committee onego bed ni tije rumo tarik 14. League mar adhula bende chakre jumbe 2 mbele kanyo. Ang'o monego bed ni timo? Gima onego bed ni timo an kaka nene Amina onego los kod FIFA mondo giket komiti matayo mpira ma FIFA emoyiero jakom tae kod jok ma mino yiero go onego gibed jok man gi rieko mar tayo mpira ma gibed vetted kapod ok okedi kanyo nikech kama mino se failure en Amina notemo jok wana mino kawo ng'eny gi ne gin jok ma okosetayo mpira kikawo kaka jakom ma koro nyoweyo retired chief justice no ga idea mar managing football deputy mare masani nyokawo kare no was bende ne jalweny okang'eyo kata nogo mpira to kata nogo mpira okose tayo mpira omiyo kanyo ero apani minister ne okobedo oknomiya good advice koda team mane nyalo tayo mpira maber mondo gichop kama koro gi hand over ne new body moyier ma FIFA approve to nyaka chop kama gi minister bro tiyo gi FIFA machiegni okane ko bro dok ginene FIFA body soon